thuolo machielo ogolo ywak ewi midhiero ma apise kalo e tayo chenro mage kendo mamiyo deko e romo mag sirikal. Gachagua oloso bang' chopo modeko e romo mar lamo manobagi gi kanisa mar Akorino ne kaunti ma Nakuru kama nochope bang' jatend piny Kenya William Ruto chopo. Gachagua wacho ni obedo gi ng'ikruok mar wuoth kaluwore gi chenro mar apise miye yor mar wuoth. Yangore ni nyasi mar madaraka manyocha obagi Bungoma bende nyocha ne jotelo go bedo gi midhiero mar yudo ndek kalapapla matere kono gino manochune tiyo gi ndege ma okodi. Motelo bende ande ne orem ma ok ochopo e nyasi mar pidho yien Bomet nikech ne ok oyiene mar idho ndek jolweny. Mheshimiwa Rais, nataka kwanza niombe msamaha kwako kwa sababu nilichelewa. Mimi unajua mimi si mtu ya kukosa nidhamu. Mimi nilikuwa officer wa uniform, and in your government I'm the most disciplined person. Nilichelewa, I had matatizo with my transport arrangements. Alafu ikaingia mambo ya hewa, nikachelewa kutoka, nikakwama pale kati ya Longonot na Naivasha karibu 2 hours ndio nifike hapa.